Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar Ramany Piny. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV. Ne wasingo go mbaka gi jagoro mar Kupe Takelo Misori mabende osechopo e studio ka nyakorom Gajwang'. Weche mag somo osebedo ka kelo midhiero kawuono ne en chieng' miyawe skunde. Kata kamano ne entiere digni koni gi kocha, onge mar omenda michwalo gi sirikal. Kabende nitie skunde mabende jopuonj madongo ne kelo fuere kalore ni jonyuol moko notamore chulo omenda moko mag tuition makage kacha. Gin weche mawadogo e mbaka duto. Nyakorom Gajwang' e channel mar Ramany Piny mar bedo kod ng'eyo ni to bedo nade nyaka sechegi. Machiegni ahinya aluongi ga ni mwalimu. Erokamano. Once a teacher. An japuonj. Donge. Kata sani. Yeah. Karibu sana. Erokamano. Wabedo kodi kinde mokalo kendo machiegni ahinya nyadichiel. Kamano. Yeah. Nyiswa ni to sani bedo nade ki gango berni ni ahero ni rwaka ngolo koro giwangi maler mineno ng'iyane na sekta mar somo ganda ywak giwacho ni sani sekta mar somo achiel kuom ote manayudo en ni sekta mar somo gi thieth en gik ma chiegni gi chuny oganda nikech ka ok opuonj nyithindo ok opuonjore to bedo nade odiochieng'go mabiro king'iyo sekta mar somo wantie kama nade mwalimu? Sekta mar somo kaluwore gi gima timore sani wanyalo wacho ni ok odhi maber ahinya to onge moselal nikech wan kaka jopuonj to gi kaka wang'eye ni wan ewi teko mar somo ni kendo gik mosekethore kata madwa kethore wanyalo loso kadipo ni winjruok owuok maber gi sirikal. Gima miyo somo bedo matek en ni piny tek nikech jonyuol mang'eny onge tich to somo bende beche ok yot. Sirikal nosewacho ni somo en according to chik mar piny ni somo en gima ochuno to kendo somo en adieri mar ng'ato ka ng'ato. Koro ng'ato ka ng'ato nyaka dhi skul. Koro nyithindo mang'eny nitie skul kendo skunde mang'eny bende oyaw. To kendo somo mawuok e primary kadhi e secondary bende transition koro en 100%. 100% transition nyiso ni mano en gima ber ahinya mosetimore e pinywa mar Kenya. To onego bed ni koro ka wan gi transition ma kwa e primary kwa dhi e secondary osebedo maber kamano. To onego bed ni koro wachako wageng'e, wagoyo kumba mar gimiluongo ni quality. Koro quality mar somo mar Kenya ema koro wanyalo wuoye ni to quality be ber. Koro kanyo ende maneno ka nitiere pek ni quality mar somo mar Kenya ok dhi bedo maber kaluwore gi weche moko madawacho kae. Mokwongo en ni wan gi somo ma nyasani miluongo ni competency based education. Competency based education onego bed ni en gi mise maduong' mogeng'ore e yor teknolojia masani. To wayudo ka skunde mang'eny onge gi teknoloji masani midwaro mondo nyithindo tigo mondo som. Mano mineno ka samoro jonyuol moko ywak ni onyisgi ni mondo nyithindo mondo odhi ogo picha gima ne gitimo e skul gima gitimo dala mondo giter skul. To iyudo ka jonyuol mang'eny ok nyal afford kata nyithindo mang'eny bende lwasi mar kama gidake ok oyiene mondo gitim kamano. To kuonde miyudo ka nyithindo moko to iomo gi mitoka kendo dhi gi kompyuta nyathi ka nyathi. Koro okelo gwenyruok e yo mar ni to bende somo ni bende okelo gimiluongo ni equality. Koro equality no bende koro onge. Koro wan gi segments en kidienje mag jok masomo maber to gi jok masomo marach nikech gik magitiyogo e yor mar somo ok otimore. Kato kwa biro kur jopuonj ka iyudo ka e grade 7, 8 and 9 lwasi magisome ok ber kendo jopuonj mantiere e skundego ok gimor gi kama gisome no nikech mokwongo iyudo ka gik magitiyogo mar puonjo gin gik ma ok oromo. Jopuonj go endo bende kaka otergi kuondgo ok otergi gi lony ma ginyalo puonjogo klesego te gi gimiluongo ni learning areas monego bed ni gisomo. Koro iyudo ka skul moro nigi classes go 4 gin gi streams 6 kata streams 8 to jopuonj to nitiere 4 kende. To learning areas to gin 9 e class ka class.
Koro mano endo nyiso ni wan gi rochni e yor somo masani momiyo ok wane ka nitie pogruok maber. But nitiere e mbele ka endi aneno ka ok odhi bedo marach ahinya. Nikech moloyo naneno ka skunde moko oseikore mar yudo jo grade 10. Jo grade 10 sama biro mbele kae gibiro dhi secondary school. Gima koro dwa theko kanyo ni to bende pathways magikawo magidhi ge grade 10 be gin gik manocha okete misema mugirore maber. Mano ema nitiere tabu. Kato koro kendo mogik to ni pesa ma sirikal oro e skunde mondo ji somgo ok ochopo e yo maler kata ok ochop te. Kaka sani endi wadhi e tam mar adek to iyudo ka pesa moko manonego ore tam mokwongo pok ochopo gi tam mar ariyo bende ok otieki. Koro skunde nigi gope kendo jopuonj nigi ng'ikruok mang'eny ka jogope peyogi nikech koro pok gichulo gik manocho onego bed ni gitiyogo e skul. Koro magi gin gik makelo pek e yor somo masani. Mwalimu, nitie paro moko